ni cost sharing mane ochako tiyo ndalo Ker Moi, to kanyo kama koro wachomo e yor somo. Emomiyo ywak ng'eny ber mane osebete kane sirikal mar barwabar mar Prime Minister Raila Odinga gi Excellency Kibaki mano wacho ni somo en right mar nyathi ka nyathi. Sani koro wawuok kanyo matiende ni right no mar nyathi ka nyathi no wagolo nikech janyuol ma ochando ma ok nyal nyithindgi ok dhi somo, nyithindgi ok dhi timo penj e higa mabiro ka ok nyal chulo pes penj, kendo osenyiswa ratiro. Capitation osebedo ka iduoko chien, ne en 22, oduogo jomoko yude 18, oduogo 17, mamago to lal, to skunde be nigi gope mose onego chul mag suppliers. En adieri makende ni jotend skunde, principals, head teachers winjo matek e skunde odiochieng' ma kawuono. Kaka giran school to chik bendo wachi ni kik gior nyithindo dala mondo dhi omany school fees. To adieri makende ni school to ok nyal ran. Nyathicha ok nyal yudo chiemo e school, nyathicha ok nyal yudo pi makare e school, nyathicha ok nyal yudo kar konyruok e school ka manyalo geng'o tuoche to gi gik makamago. Jok matiyo e school pok ochul. Waneno kaka watchman, subordinates, nitie support staff, kaito nitie jopuonje mag BOM mondiki gi jonyuol to gi board mag skunde. Pok ochulgi. Ere kaka wadu expect somo mowinjore, quality education biro wuok kanye ka gigi te ok nyal timore nikech capitation sirikal ok oro. Koro jonyuol, we tighten our belts, wawach ni sani en cost sharing ma sirikal ok dwa wacha yanga mondo wadonje gini, wasupport skundewa, wasupport jotend skundewa. Erokamano David.